Kaimore kamoro moro maintiere machiegni e weche manyien mago makagi kacha koda anja ilieta. Jagoro mongirore bad migao mochungne ndiko jopinje Mbetre Julius Bitok kawuono romo kod grube mag johala mag ji giwegi ewi chenro mar yawayanga opande manyasani kata maisha kad. Romono piny owacho kod johala mag ji giwegi ogoyo mbaka ewi ber ma chenro no dhi miyo sekta mag ji giwegi kaachiel gi kawo pachgi. Bitok oyango ni chenro mar miyo jopiny opande manyasani dhi konyo e duoko piny weche mag kum mag omenda kokalo e chiwo nonro mag miriambo kaachiel gi kedo kod weche mag jonjore. Johalo rwako chenro no kendo jiwo jopiny mondo chwal pachgi ewi chenro no mabende idhi yawa yanga pacho kae chieng' tich abich e juma manyien. Yes, as partners in this, we are open. We will be giving our memorandums, and we also urge Kenyans to come on board and give initiatives that would make this project a success. But we are very excited about this because it's going to make things so open, and matters fraud and matters KYC and EKYC specifically are going to be taken care of. This project is very beneficial to the private sector because a digital environment which is accurate, which is secure, is very beneficial to the private sector because it ensures that authentication of EKYC, know your customer, which usually the private sector, the banks usually do with IPRS, is done correctly and accurately. It also minimizes fraud because we are going to put in place a robust and secure system that is trustworthy. Riwruoge makedone ratich oganda kadhowath nam chumbi dwaro mondo piny owacho okaw ndamo mapiyo mar kedo gi weche njore e kaunti ma Lamu. Jotend riwruoge go wacho ni nok mar arita nyalo nono jopuonjre timo penj madongo ma higa ni gi kwe. Bende giwacho ni chenro mag somo osebedo kod rochruok e skunde mathoth ka gidwaro ni jogo mochungne arita omany yore machielo mag kedo gi jomaundu. Gimedo ni jogo mochungne arita onego tim machiegni kod jopiny ma ok buogogi. About 3 primary schools and 1 secondary school that has been affected. In fact, 1 school has been turned into a camp. And this has a tremendous effect on the well-being of the students in those schools. And this is why we are calling on the government to tighten up security. Kwa hivyo tunaiambia serikali kwamba sisi kama wapwani hatujaridhishwa na hali ya usalama ilivyo hapa pwani, na tunataka kuona serikali ikiweka juhudi na serikali kwa jumla kwamba pale tunapotoa vitisho tunasukuma wananchi mbali zaidi. Itakuwa hawataweza kushirikiana na vitengo vya usalama kwa sababu ya vile vitisho vinavyotolewa. Investors will only come to Kenya based on the state of security that is at hand. So we are calling upon the government, as it invests money or resources into the community, let them also focus on ensuring that the state of security is stable. Pode weche arita ni jatend migao mochung'ne arita Profesa Kithure Kindiki wacho ni gwenge mag Silale kaunti ma Baringo pod luoro nitiere kaluwore gi nok mar arita kwe komedo jiwo jochiw arita mondo med chwalo arita e gwengego. Kindiki koro dwaro mondo apisas machwalo arita oneni ok mana jamni mokwal kende e moduoke to kata jokuo jamni bende otim nonro magi mamakgi. Omedo ni kedo gi kuo jamni ibitieki gi yore duto te. Ule jambazi mkora atajaribu kutumia silaha ati kulenga ama kujaribu kuumiza afisa wa usalama. Huyo ni ile safari ya one way, ile ya kumpeleka, ile safari ya kwenda bila kurudi, na tutamnunulia ticket ya kwenda one way. So havana hatuwezi kubali hiyo nini. So we can continue and say, kwa hivyo ile nataka niseme ya kwamba
kwa sababu zile sehemu tulikuwa tumeweka kwa gazeti la serikali kama zilizovurugika na kutatizika na sehemu hatari. Sehemu hizo zitabakia hivyo hivyo mpaka wakati tutakuwa tumekomesha kabisa wizi wa mifugo na maafa ambayo yamekuwa katika sehemu hii. Piny owacho kokale jatend migao mar ohala Moses Kuria noyawo kar ohala mar ang'wen e kaunti ma Siaya kaka yor ting'o malo chenro mag ohala e kaunti no. Kar ohala no mabende gero gi tudruok kod kaunti ma Siaya oyang kaka mano mar jiwo mwandu miloso e kaunti no kendo yaro chiro ne mwandu go. Governor James Orengo opoyo chenro makamano kowacho ni ber ka piny owacho ochwalo dongruok kuonde duto pacho ka ma ok odewo chung' mar siasa. Jatend migao Moses Kuria omedo ni piny owacho dhi keto omenda mar jiwo chenro no kendo kwayo ket mwandu bende omed jip margi madhi neno ni chenro go odhi makare. To the county of Siaya. Thank you. Best level as possible, and you're a great team. On the lives of our people and bring prosperity to the county of Siaya. We are allowed by the Constitution to differ politically and differ even forcefully. But everything goes wrong when in our politics we start to weaponize development, we begin to weaponize government operations. When we do that, we encourage parochialism and bring division amongst our nations. So Moses Kuria, what you have done today is a great testimony that Kenya is one country, one nation, and people of Siaya deserve development because they are Kenyans. They are no Kenyans of shareholders, they are Kenyans who are citizens of this country. For me, all parts of Kenya are useful. There is no one part of Kenya that is useless. Because you are contributing with your fish, with your cotton, with your sunflower, with your avocados. Are you not shareholders? By the mere products that you have that can contribute to our jobs, contribute to our foreign exchange, contribute to our national GDP. Everybody in this country is a shareholder. Obila mago kwach kiche boma Kisii ondhiyo jadolo moro mabende wachore ni enja kanisa Adwen kendo ogolo nyithindo kowuok genge mag Marsabit kotero gi Kisii kowacho nomiyo gi kony. Kaluwore kod komanda mar obila ma Kisii Charles Kases, jadolo no nomaki kod obila toko yudi nyithindo 10 mantiere kind higni 5 kod 10 ei ot moro e boma ma Kisii to ne gionge oboke moro amora mawuok ir ruoth mag gwenge magiaye. Migao mochung' ne nyithindo Kisii bende osechako timo nonro kapo ni nitiere kony moro amora bende chwalo ne nyithindo go kaka jadolo no osebedo kalieko. Hawa makastomani wa kawaida walikuja juzi saa 12 vile mvua ilikuwa inanyesha. Wakapata mimi napanguza hapo. Kuna kijana mwenye ananibadilisha akaingia. Sasa wakaongea na yeye, tuingie room gani? Akawaambia ingia ile yenu ya kawaida. Walikuwa wanaongea na simu, wakitoka wanarudi, wanakaa wanaongea tena wanatoka. Watoto sasa walikuja usiku wa leo. Juzi walikuwa peke yao vijana wawili. Magema kwa msigana mabende wamedo losoni kendo waluoni matut kagibubiro ni kochopo sa achiele ang'ichwelo kanyakla kod chenro mar oyimorero. Kamano wadung mar bedo kodwa nyinga Jailieta.